rwak puthi nindo kech to dengo ni e tol wuod Jane. Yier onge oroma ti nyaka e tik nyithindo nyaka nyithindo ma nyocha iluoko oko ka pikipiki tinde ti yier oboyo e tikgi ma eh, aol koso ok aol? Ne, ing'e ni nitie gimoro mojoga gi jo Nairobi. Ni jo Nairobi kobiro dala to nyaka gweno iwinjo ka nyathi wacho ni ni tumekula ugali na ile staff. Osiemo gweno. Ni gweno tinde staff. Mano gimojoga namba achiel. Namba ariyo. Tok kisechamo fea nyako. We pod we we kaso wuod wegi ni ni debo umekasirika. Umekasirika mara wacham fea tilor simbi. Kisechamo fea to lor simu tinindi tedi wiyi ka daulo nosechako tuo ka fea osedonjo. Ber koso ok ber? Mit koso ok mit? Bas, oyugis ka wabiro go thum nyaka until we start nyaka macha tonga. Iwinjo? Gimoro joga gi jo kanisa mar prayer center. Eh? Ne gin gilemo mondo girit Nyasaye ornegi dichwo bi to teme ne gwele. Iwinjo ko okwedi mabor ni en oware. Kwani in ing'e ni ng'ama oora? Nyasaye Nyasaye ok nyal ori ira. An Nyasaye mora iri. Ok ni in in e kanisa, kwani chwo manie kanisa dong' thothgi osekendo. To ka biro iri ni tikwera ni in owari, an ok owara. Nyasaye mora iri, dong' kamano. Bas, wabiro go thum nyaka until is that. Iwinja? Oh, Chieng' moro nyocha wuotho kamoro to ayudo ka mon gin joma wangwana sana. Ok wapame uru ne mon matin. Osetemo gimoro amora e piny ka. Sani koro gitemo dhi e polo kinde ka kinde to gichopo mana e dwe. Ndalo temo temo dhi e polo to chopo mana e dwe. Iwinjo? Eka koro dhako koda odok oyudo misumba moro ma jaonget kalara. Uduegi kawo nyaka idhigo e ot, unindo go e onget matin. Oseywa onget e umore goko ka koyo ng'idho sa kaka ng'idho nong'idho Yugis kaeni. Koyo chamo osiepni koko penji ni, "Hebu uko sawa?" Niko sawa lakini koto chami ma. Wabro wako mnakamata tonga. Uyugis gibro nyere do. Apuoyo gi nangi kata kirole to dwaro wadgi kombe to ok we. Ni nyako ta nyako matar saidi mobwogo boyfriend ni piny oseru. Kara kwande mamenyo reru mar gama. Anakwar nyaka tabili. Nyasache en kawacho nabili. Tabili. Hey, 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 joma nyiri upano wuoyo kuomu. Hey, hey, girlfriend na moro chombo kode nodhi malo. Nyaka sani pok oduogo. An akwau ng'ama dhi malo rawna mondo wadhi godo. Malo ka muneno dhiye muneno chamo msara malo cha. Irawna dhiye. Aonge gi aonge kiwango manyalo dhigo malo jodalawa. Omudi dhako loso mana chai sexy trungi to ting'o chak mbugno ariyo e kore wuotho ga wuotha. Joma chwo be tinde chiwo ma budget mar alot. Tonge to gin godo e bwogi kama kata dang' chiel ok gichiel. Jachuo nguni udi kama serious. Ah, Ramadus. Basa, ladies and gentlemen, yina uru mondo mi akela. Aha, the one and only talented engineer Ramadus ndani ya nyumba. Makofi kwa engineer. Kabisa kabisa. Hey! Wapi makofi ya watu wa Yugis? Hey, kawuono adonjo Yugis. Joma Bay waluorou. Hey. Kaunti namba achiel Momiyo fweny ni joluo ok winj Kiswahili mokel National TV mar dholuo. Ere makofi mar jo Homa Bay? Kaunti namba achiel man gi the only comedian governor. Ere makofi mar jo Eh, Homa Bay, wa! Kumbe mko na warembo. Oh, awacho Kiswahili. Kare un gi warembe, gini ok buonjo, buonjuru. Kare un gi warembo. Eh? Koro siasa ochopo MP's campaign, koro MP machula na campaign nyoro obiro. Jochula untie. Jochula tiri. Jochula tiala. Jochula un ready. Ria. Ei chundwa ka. Ka utera. Tabiro medo umeje. Omera mondo gochone. Kare nowacho mar stima. Onge gima ojoga ka digital life. Iyudo ka nyaka nyathi mathin sani nigi laptop. Kila mtu digital, digital, digital. Koro wadhi election. Itime digital. An dina bed jatend IEBC sani. Ok piem nitie kind ruedhi ariyo. Raila, ODM. Ruto, UDA. Agero tanks adi? E polling station ka polling station. UDA kacha, ODM ka. Kija ija UDA, idonjo e tank mar UDA. Kija ODM, tank mar ODM. Kasto ichung' e dhoot gi boka. Koro ikalo tichwadi tiwacho achiel. Ta achiel. Ariyo. Adek. Ichako gi ODM ikwani tieko. Ok ine Raila. Kidhi e mar UDA. Ta achiel. Ta ariyo. Kidhi loro ipo Raila ka wuok. Adwa kwana, an nadhi ng'iyo ka nyacha kwele iye. Bas. Koro mae kinde mana ayudo nyako ma silwal ma jaber, nya madam otoya, otoya odonjo e fuondiga. Akawo madam koro awuoyogo, omiya nambane, an be amiye mara. Kinyne aluonge, koro abet kode, aorone message tang'iyo simbe. Aneno koko seva. Eh, rado to ne warado kode e dho soko, an to ok atamora. Nodhi omo pi. To ang'o omiyo nyaka oseva mana ni chura? Oseva ni ogwal nang'o? Tinde an ogwal. Hey! Basi nyakwara Mokajwang' mana kaka uwinjono, ma en Sisal Tuoro wuod Minya ama ukipenda Obong'o Soda Njage Mbuguru Kidiedi aka Mos Kachwanyi. Basi adwa ni amiye weche mag oboke, kata kamano oboke na ni iye lach. Tadwa mana miyi miluma manie iye mondo koro idhi nyiew Soda Njage Standard isom duto michop nyaka e agaja mag kwano. Basi nyakwara Mokajwang' wachako achaka kod weche mag joka Porojo. Ikwayo ojende kwayo jo-Catering mondo owere kod wach moro mar kawo agoko kendo giriwo gi ring'o. Ichamo nyaka miri. Wachni ojende ne wacho ni odhi ataro kod chike matayo dhood oganda Luo. Kane giwacho ni maro ok onego bed ni chamo agoko. Ka wan mana e kata achiel achiel no, dayo moro bende ne oywak kowacho ni en sande osebedo ka chogo ema donjo e kinde ka kinde. Wach ma osebedo kopenjore gino mane otimo ne jokata. Kata kamano jokata ne owacho ni gin gisebedo ka gichoko gima ojiko mako ma miyo no owe kelo ne. nyaka e weche mag joka St. Obong'o Sodanjage Kwath Youth and Men Polytechnic. Mano ot ma bende oyaw e gwenge mag Awasi kocha. Mondo ijoin od nyakwara Mogajwang' nyaka ibed kod digri abiriyo e nyiedho, nyiso ni ka wuon dhiang' nyiedho kombe ariyo to in inyalo nyiedho kombe adek. Nyaka ibed kod rang'iny abiriyo e kwa e kind niang' kod bando, dhiang' chamo lum to ok mul mwandu ng'ato. Lony mogik ma nyaka ibed go nyakwara Mogajwang' en ni inyalo nyiedho e pap ka roya onge kendo ipoto chagno mimadhi. Wach mane ochwanyo bende osepuoyo. Kata kamano jokwath to ne opako wachno ka giwacho ni adier adier gisebedo ka gimadho strungi tinyiedho piny maru ka Nyasaye. Kwawere kod weche mag joka St. Obong'o Sodanjage Kwath Youth and Men Polytechnic, waringo achiel kachiel nyaka e weche mag ng'anyo. Nyakwara Mogajwang' ng'anyo mane ochunglo pango ni dhi timore e gwenge mag Kibose i Kisumo. Iwacho ni dhi timore mokolewo. Mane mane en ng'anyo mane opang kod injinia Ong'ino Ng'ino mane kwedo wach minyamo go niang' titieko piyo pila. Nyakwara Mogajwang' ng'anyo ma bende idhi telie kod thormoni kata lang' kaachiel kod Ong'ino Ng'ino. Ne gipango ni gidhi timo kendo ok dhi lewo kaluwore kod nyamo osebed kinyamogo niang' titieko pi. Kata kamano jonyam niang' to ne owacho ni ochunge owe kelo negi gibiro biro mopila lokre marachar. Wawere kod weche mag joka ng'anyo mar ochunglo wadhi achiel kachiel nyaka e ng'anyo mar lwang'ni. Lwang'ni bende koro kwayo jogo ma bende osebedo ka nyiedho mondo owere kod wach mar chwado gi nyowuoyo. Ahinya sama koro inyiedho. Nyakwara Mogajwa ng'anyo mogik ne en ng'anyo mane otimore e kind Ogwal kaachiel kod Nyang'. Ogwal ne kwayo Nyang' mondo owere kode kaluwore kod uwi mosebedo kogoyo kinde ka kinde sama koth ochwe. Kata kamano Nyang' ne owacho ni en uwi no osebedo koole. Emomiyo ne oriembo ogwal oko kendo ogwal nodhi achiel kachiel nyaka e tok dapige ma thur ka. Nyakwara Mogajwang' kwadonjo e weche mag tuke. Iwacho ni apoth mar Kenya koro ne oyombo kuon mar Sudan mael abiriyo koa e dho Koriero. Nyakwara Mogajwang' ne ochuno Nyakwara Mogajwang' ka wan ma pod wan mana e weche mag joka tuke wayudo ni kuon ne iye owang' kendo ne obaro kata kamano johera mage ma gin olawo ne osidhe mondo otiek atieka ng'wech. Kuon ne okawo namba ariyo kendo apoth okawo namba achiel kendo final kiny notimre kiny. Iwacho ni Kiny apoth mar Kenya norad kod Mitomo kuogi mar South Africa. Nyakwara Mogajwang' ng'wejno iwacho ni iye dhi bedo matek tweta nikech nyadendi Mitobe osekuog wige ariyo. Ka iwacho ni odhi bedo ng'wech maratipo. Kata kamano apoth to ne owacho ni en nyar Kenya onge alot moro amora molosi e piny ka manoyombe. Kata obed osuga kata obed dengu. Awacho ni ni weche gi muomo gode gaore chopo ni kama intie koa e Radio Dhele 90.0 FM. Kwawere kod weche go nyakwara Mogajwang' wadonjo e lendo mag kuyo, lendo mag tho. Nyakwara Mogajwang' Watimo mos kuom lando tho mar nyadendi Omena mane owito ngimane tok dhi limo nyamin mare Odilo e gwenge mag Mombasa. Nyakwara Mogajwang' ne ochuno nyadendi Odilo mondo oter nyamin gi Omena gidhi giluokre. Kata kamano Omena ne oting'o sabun gi Oyster pupupu. Kane ogoyo wiye nochako lunge komiyo wang'e mapaka ne oliwe ma othale. Ne ochuno nyadendi Ondilo mane oneno masirano ringo achiel kachiel kendo kawo wai mare net mane oringo mogolo ringre omene e pi. Ne ochuno ochwale wi rak nursing home kuma ne itimone tuocho makende. Nyakwara Mogajwang' ringre ne obak abonyo ndoro kama wede anyuola kod osiepe rado e kinde ka kinde kod ndigni ka girito kawo ringre omena. Nena en nyar mosenindo weya kod mama Fwane. En nyamin Mbuta. Osar, Okoko, Ondilo e kind mamoko. En wai mosenindo Kamongo, Adel Chombe e kind mamoko. En Damumi, Sire kod Obudi. Nyiminene mamoko gin Obambo, Fulu, jodongo miel kendgi e kind mamoko. Ringre kiny nogol kiny kendo chwalo dala gi Kasongo Market kama obiro rade kod anyuonde ma bende rite ibiro baye pacho. Nyakwara Mogajwang' awacho ni weche gi mwomo gode ka ore choponi kama intie. Kikelonu kod an Sisal Tuoro wuod Minya ama ukipenda Obong'o Soda Njage Mbuguru Kidieti. Biro chuna gam yueyo matin kore ka duogni kod weche gi gi ma. Wapinduru! Kawuono anyisuru Yugis wakelo gik mawelo. Mae ni kaka wadwa chake season ni. To obiro dhi kama en show mibiro goga kwa par ni Yugis kata ibiro goyo otieno msima. Bas.